Kawiche manyien. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni en fuong'ruok ne chi liel moro ma bende ni kod ng'ol ma osebedo ka onge ot e gweng' ma Kogweno Rianga e kachung' bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay bang' jasamaria moro gero ne ot manyien ma koro obiro dake gi nyithinde. Miyono ma bende nyinge Caroline Ouso osebedo ka jot e ot machwer kendo rach nyaka ne wuon pargi magoro lal gode higa mar 2019 kendo oseketo ngimane kama rach kaachiel kod nyithindo ma bende noweye godo. Caroline ma bende osebedo ka tuore wacho ni oseneno pek kendo e kinde ma koth chwe chune ni odhi omany kar resruok kuom jolibamba gino ma bende osehinyo ngimane mokalo. Owacho ni koro yudo fuong'ruok maduong' bang' jasamaria Kevin Oko gero ne ot manyien ma koro dhi konyre godo kod familia mare. Nyicha dak e ot marach, koro ayudo ot. Ayuora makevo gi mama moro nwatudore go mana ka an e ward. Otudore mogedona, to an ng'ama odak gi ng'ol. Jaoda notho 2019, tuo nomaka 2014. Sebedo gi shida mar tuo mosedino wang'a mabedo muofu. Senyuolo nyithindo 2 motho. Kendo sani koro ang'ol. Ong'ad tiende ga te. Awuotho mana gi wheelchair. Koro pod aremo kony mang'eny. Nyithindo ban gi nyithindo 5, achiel ni e university, achiel ni e form 4, 2 ni e grade 8, matin ong'ol ni Ogandi special school. Koro pod akwayo kony kaluwore gi tuo ma an go. En tuo ma sama tin adhi e ward, sama tin aduogo. Asebedo ka adhi e ward nyaka ne ng'ad tienda dwe mar 3 tarik 30. Dwe mar 4 an e ward, dwe mar 5 an e ward, dwe mar 6 an e ward, dwe mar 7 an e ward. Koro asebedo gi shida mar tuo ndalo duto te adak gi tuo mar sukari, pressure gi ulcers. Mago tuoche machanda te tuoche deko. Asiko mana ka nyiewo yath. Tienda mano ng'ada chien ni pod remo nyaka kawuono. Kane oloso e kinde ma bende nochiwo ot ne chi liel no, Kevin Oko ne owacho ni ne oyudo ywak mar miyono gino ma bende nomiyo chako cheno mar gedone mondo mi owuoge midhiero ma bende osebedo ka oneno kanyakla kod nyithinde. Oko ne okwayo joma bende Nyasaye ogwedho lwetgi mondo mi okonye mond liete e gwenge ma Kaluo. Mama ni osebedo kod chandruok mang'eny kabisa. Mokwongo en diabetic, en tuo nogoye mong'ad tiende mokwongo, ochako ng'ad tiende mar 2. Koro en ng'ama ntiere wheelchair. Ne wa organize through my friends mwayudo ne wheelchair ma koro wuotho godo sani endi. En kod pek nikech ot manoger ni, ot noger back in 2009. Then chuore dugo thowe e Simba, osebedo ko dwaro ot kabisa. Now through friends maga kod well wishers ne wa manage mwa partner mwa timo ng'owa mwa organize mondo mi watim ng'owa mondo mi wagerne ot. En mor ne en nikech osebedo koywago ot kabisa. Odni rach kata king'iye tineno ka dhot kendo dhot rach, odiny, wheelchair ka donjo en gi problem, ot chwer ka koth chwe to koth goye. Koro osebedo kod problem mang'eny kabisa. Ne en lengo mara ni mondo mi akony mine ma mond liete